Piny Kenya oyango lai matayo tudruok kinde kod jokenya modak e pinje ma oko. E chenro manotele kod jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi, lai ne ng'iyo marito ratich jokenya matie pinje ma oko kanyakla kod jiwo jokenya go oket mwandu kendo oger piny Kenya. Jokenya maromo milion 3 oyang ni odak e pinje ma oko kokale chenro mag tich, tiegruok, somo kanyakla kod jogo mabende oringo pachoka kaluwore kod weche siasa. E okang' mar neno ni jokenya go odak ngima maber kendo pod omako tudruok kod piny Kenya, lai manyien olosi majiwo wechegi. This policy is a government statement of intention. We are saying this is who we think our diaspora are. These are the things we want to do for our diaspora. These are the things we want to do with our diaspora. And this is where we want them to take us. Kokale laini, jatend migawo ma pinje ma oko Musalia Mudavadi owacho ni jokenya manie pinje ma oko nigi lony ma odhuro manyalo konyo piny Kenya dongore e yo makare. Let this be a moment when we can look at very solid issues and reflect on them and see what we can do together, working with the diaspora. I would like you to have well-organized special purpose vehicles. Magi owacho ni dhi konyo e chenro mopogore mag piny Kenya koket gi kanyakla e riwruoge mag dongruok mopogore kod ji timo gikgi giwegi. There are special purpose vehicles that can have a significant impact and partnership in some of these programs, so that our effort is not just scattered in little drops. Mudavadi omedo ni jokenya tiyo matek e pinje ma oko magintiere kendo gitimo lokruoge mopogore e pinjego, gino mayawo yo ne jowetege madigomb dhi e pinjego. I went to West Virginia in the US, and there are Kenyan doctors working in a consortium with a few of the partners from Zimbabwe, where my sister stands out for. And they have actually taken over a pharmaceutical plant. Kokale tije magitimo e pinje maoko, jokenya yang ni e higa 2022 noro pachoka maromo bilion 4 kasani omenda ni ochopo bilion 5. Pesa magiyoro pacho oyang ni osekonyo e ting'o uchumi ma pachoka. Surpassed our earnings from tea, from coffee, from tourism. There you are. I can give more and more. Kata kamano, Mudavadi owacho ni nyaka ng'i yore mag jiwo jokenya gi kaluwore kod omenda magichwalo pachoka komedo ni lokruok nyalo bedo mamono gi oro pesa. Will there be similar attachment in this changing global world with the diaspora, with their base? Or are we also going to see some adjustments? These are critical questions that I wanted to put before you because you are men and women of intellect. Kuomae, ojiwo mondo gimanyi yore mopogore maginyale kete mwandugi mondo giyud yuto ne omenda magitiyone matek e pinje maoko. The ladies did talk about the bond that I referred to. We are talking both with the Treasury and other players so that we can get to the stage where we can also harness the resources of our diaspora. Mano sigana no mabende wabobedo godo ka watwake e chenro mar mine